medical training. E sechegi manok ma tije medo bedo midhiero n'oganda mathoth e pachoka, piny owacho koro dwani mondo tek chenro mag mbui kata intanet mondo rowere oti kodgi e chuogo thuolo mag tije. Kanoloso bang' yawo ayanga kar jiwo rowere tiyo gi lony mag mbui e chuogo thuolo mag tije Mombasa, Philip Riga ma en jatend kituono midendo ni DDB koni en ayanga ni sani chenro mopogore mitayo e yor mbui ema chiwo thuolo mag tije n'oganda mathoth. Ne bende okoni en midhiero ni kata obedo ni rowere mathoth ni koda simbe manyasani manyalo konyogi e timo tije mag mbui, thothgi tiyo kodgi e gigo ma ok nyal konyogi. Kolero ni YouTube, Instagram, TikTok kod Facebook gin moko kuom chenro manyalo konyo oganda. So we'd like the government to at least try as much as possible to ensure 4G, 5G networks reaches all parts of the country in remote areas so that each and every Kenyan citizen can enroll to this DDB and start working online so that he can earn some few shillings. Getting a job done out there nowadays is hard. You have finished college, you don't have a job, you are waiting for somebody to come and employ you. You go there, they tell you, you have to have 10 years experience. Where did you get that experience from? So for these online things, at least it's the best method you can earn your money. You don't have to go and ask for anybody for money.